Sirikal koriseo kod wach mar rem keto arita makare ne jogo mosebedo ka iro ratiro maggi kakoro masira makamago medore pile ka pile. Kaluwore gi jatelo maduong' mar riwruok mar International Justice Mission Vincent Chahale, bad migawo mar doho ma pacho ka kod sirikal onego keto kenge matimo nonro mapiyo ewi rocho ratiro mag oganda kendo keto arita makare ne joma oseyudo masira makamago. Karoloso eiko mar rawera Farida Changawa manowito ngimane ka ojegna 17 gwenge ma Mavueni County ma Kilifi kano nege kod rawera moro mane ochwoye gi pala ewi gwandruok mag weche hera. Chahale wacho ni sirikal onego kaw okang' mar tieko masira machal kamano. Jukumu la kuwalinda wananchi, jukumu la kuwalinda wasichana wadogo kama hayati Farida ni jukumu kwanza la serikali. Serikali inachukua pesa ya kodi ili iweke mikakati katika jamii ya kuwalinda watoto wake, ya kuwalinda wanawake, ya kuwalinda jamii kwa ujumla. Kesi hii ya Farida Changawa tulipatana nayo katika mwaka wa 2021. Ilikuwa ni kesi ya defilement ambapo mtoto alikuwa amedhulumiwa pale nyumbani kwao, na wakati ambapo anaaga alikuwa pia amepata mtoto. Kulikuwa na matatizo fulani ya kifamilia mpaka ikaenda hakufanya mtihani wa class 8 mwaka huo. Nikiwa nikihusishwa mimi mama mtani, nilifika kwa boma yao na ikapatikana Farida hayupo. But sasa sikujua tena Farida yuko wapi. Mpaka kifo chake nilipokisikia ndio namba Farida alirudi mpaka amesoma mpaka yuko Ngombeni Girls. Wadhie kaunti ma Kisumu kama ikine marowere mag Gen Z pango dhie ng'anyo mar rapar mar jogo manonegi higa mokalo tarik 25 moko rowere boma ma Kisumu to kwedo wachno kendo gilero ni gin kaka rowere boma ma Kisumu gikwedo wechego ka gijiwo rowere moko makaluo bende were gi ng'anyo makamano. Giyango ni sani girito mana dongruok kowuok kuom sirikal manywanda. King kochopo wach mandamano, we want to say no to mandamano ne jo Kisumu County. Possible Kisumu County man ok timre kendo wan kanyakla kamoro achiel kendo wabiro chungi polis kamoro achiel mondo watim chik madwarore. Waseno ni Kisumu kaendi wiwa poko wil gi bibi bende mano negi Nyalenda. Wiwa poko wil go chieng mano negi Kondele. Wiwa poko wil go tieno mano negi Scott mano negi Stage. Nikech sani ok wadwa mondo ng'ato chako to Kisumu kendo ok wadwaro mondo Kisumu ka wabedi ni watimo wala watimo gigo matimo pile mondo wadhi mbele kwe momi wan kaka jo Kisumu wawacho chakre kawuono ni mandamano makiny wan kinyo kwadhiye. Wasetimo bura gi joma dongo, wasetimo bura gi mine, wasetimo bura gi vijana, wasetimo bura gi johala duto tema Kisumu ka. To wawinjore ni there is no need for demonstration tomorrow. To wawacho ni kaka oganda ma jo Kisumu, kaka oganda ma Luo Nyanza, wang'eyo ni nitie jowa mathoth kabisa ma wasewito e kinde ma wadhi e mandamano. This is our clarion call. Ng'anyo makinyo kwang'eyo its agenda. Because one, wang'eyo ni the IPOA nitiere gi the cases ma nitiere go before it. Case mar Karaoke gi case mar Albert. Wang'eyo ni cases go te nitiere before the IPOA. Cases manosetimore Kisumu wa kaendi mag extrajudicial killings, the police brutality. IPOA waseromo godo severally. Kendo se assure wani cases go gidhi maber.